Ji abich oresi ka ringre ng'at achiel oyudi e puodho ma Shakahola ka chenro donjo odiechieng' mar 9. Jatend migawo mar arita oyango kambi mar apisas 400 man gi lony mamalo mabiro kedo kod njore e alwora ma North Rift kata bang' apedha masani orumo. Ati wanataka kurudi maandamano, ati waende wavunje mali ya wananchi, ati waende waharibu biashara ya wananchi. Mimi nataka niwaambie, mimi ndio commander in chief. Nyinyi mtajua hamujui. Jatend piny William Ruto golo siem mager ne Azimio One Kenya Alliance kokwedo ng'anyo ma Azimio oluongo tich ariyo juma manyien. Oimore ageno no odiechieng' mere osebedo makare kabisa. Erokamano maduong' matudi kodwa e chenro ne kata weche manyien mago mag ang'ich welo e odhiambo masani. Kabende weche gi iluwo kokalo e mbui marwa mano mar Facebook kanyakla kod YouTube Ramogi TV. Ote magi bende ichwalo na kokalo e yor ote machuok ma en namba mar 236000 nyinga Jailieta jaloko marwa en Winnie Adoyo. Wachako gi gwenge ma Shakahola kuma apedha mar kor lwasi ochakore ayanga kawuono e puodhono ka ringre ng'ato achiel okony e puodhono kawuono kendo jomoko 4 oresi. Spika mar od bura ma Kilifi Amason Kingi owacho ni piny owacho osechugo aput mar senators 11 ma bende biro konyo e nono kanisni magalagala maka okinde mag jodolo Ezekiel to owuok oko mano mar siro jadolo no. Sifos Okinda nigi mathoth e chenro no ma bende sani odonjo odiechienge mar 9. Chenro mar reso oganda e puodho ma Shakahola no dhi nyime kawuono tok chunge nyoro kaluwore kod koth manyochwe Kilifi. Ringre moro achiel oyud kawuono kendo ji oresi e puodho no. Kaluwore kod komishona ma Kilifi Roda Onyancha, apedha mar kor lwasi bende no chakore kawuono mar menyo kuonde ma pod ringre moko nyalo bedo ni oikie. Up to this time that we are going on here, we've had 4 rescues, 2 male and 2 female adults, and unfortunately 1 body of a male adult. So that is where we are as at this time. Spika ma Seneta Amason Kingi mane ochopo bungu no olero ni piny owacho osechungo aput mar seneta 11 ma bende obiro tele mabiro nono dinde magalagala e pacho kae. As we speak, there is a committee of 11 senators that was formed through the resolution of the House that is going to probe the happenings of Shakahola and the activities of the so-called quote-unquote Pastor Mackenzie. And I believe the committee will even go beyond the Mackenzie saga and look around the whole spectrum of the mushrooming faith-based self-proclaiming pastors and faith leading people. Magitimore kinde ma okinde mag jadolo Ezekiel Odero wuok oko mar siro jadolo no ka giwacho ni onge tudruok e kind liete moyudi Shakahola kod kanisa mar Ezekiel. Yes, true. There are graves outside the compound. The graves are for the Mijikenda people. Watimo mos ne ng'ikruok machalo koda mano. Kabende wadhi nyime e weche mago mag siasa. Eni jatend piny William Ruto ochung' kar tiende ni ok obi yiene riwruok mar Azimio mar bang'o ng'anyo kubore Nairobi mano chieng' tich ariyo juma manyien. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, Ruto onyiso Azimio ni ene ogaye mar jolweny kendo biro chung' motegno marito ngima jo Kenya kaachiel gi mwandu maggi. Kaka yo mar paro ne riwruok mar Azimio la Umoja ni en kod mbi
Jatend piny Dr. William Ruto otwaro kendo golo sie mager kapino ne Azimio ewi ng'anyo magichano bago e bore Nairobi chieng' tich ariyo juma manyien. Jatend piny oparo ne jodito kod johera mag Azimio ni en emomako ligangla mar telo kaka jatend jolweny kendo onge ng'anyo madhi timore e bore Nairobi. Sasa ati wamekataa hiyo ya kwenda kuongea kwa amani kwa bunge, ati wanataka kurudi maandamano, ati waende wavunje mali ya wananchi, ati waende waharibu biashara ya wananchi. Mimi nataka niwaambie, mimi ndio commander in chief. Nyinyi mtajua hamujui. Ruto wacho ni ng'anyo makamago osebedo mag muocho tulo, ketho mwandu kaachiel gi ohala mag jopiny, gino madhi ataro kod muma mane ochamo marito ngima jopiny kod mwandugi. Na kurekebisha uchumi sio kama kuwasha taa na kuweka switch na off, on and off. Ni lazima tutekeleze mipango na mikakati kwa muda ambao nafaa. Rais mstaafu anasukuma kiholela. President Uhuru, give dignity to the office of the retired president. The same way Mzee Moi did, the same way Mzee Kibaki did, the same way William Ruto will do when he retires. That is a hallowed office. Hakuna mali ya wananchi tena itaharibika. Hakuna biashara ya mwananchi tena itaharibika. Serikali ya Kenya itasimama imara kuhakikisha ya kwamba na kulinda maisha na mali na biashara ya kila mwananchi. Twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza nyocha omodho pie chak jumani ewi gwelo mar Adan Keynan kod David Posing kaka jokanyo mag komiti mar twak. Kenya Kwanza kata kamano ne osechako mbeko chung' margi ewi wach makamano bang' lando ni giikore mar keto tenge Adan Keynan. E kindeno, jatend piny owito oko paro mar keto kembe mag rego niang' mapacho kae e lwet ji giwegi, lendo madhi kelo mor e chuny jopur mane kwedo motegno paro makamano. Watu wanaendesha propaganda ya kwamba hiyo kampuni itauzwa. Itauzwa na nani? Mimi nikiwa wapi? Hawa viongozi wakiwa wapi? Hakuna kampuni hapa inauzwa. Hakuna kampuni inauzwa yoyote katika Kenya. Piny owacho bende dhi wito oko gope mag kembego maromo bilion 60 motelo ne duoko gi e lwet jopiny. Hii kampuni kama ni ya Mumias, kama ni ya Nzoia, kama ni ya kule Soni, kama ni ya Chemelil, kama ni ile ingine, yote miwani tutarudisha kwa wenyewe, kwa wananchi. Alafu sasa tutakubaliana na nyinyi vile hizo kampuni zitaendeshwa. Kembe mag rego niang' kaka Mumias, Chemelil kod Nzoia nyalo gamo muya manyien poni piny owacho ochopo singo makamano. Jatend piny ne loso e kinde limbe mare mag dongruok e kaunti mag Uasin Gishu kod Kakamega, kama ne oyawo chenro mag kongo apeyni mopogore opogore. Piny owacho dhi keto kambi monywando jolweny kod kidienje mag obila mane kar dak makolo mantiere North Rift mar medo kedo gayo weche mag njore e gwengego. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki owacho ni kambino mabiro bedo kod jolweny 400 biro bedo kanyo kata tok apedha madhi nyime gi sani orumo. Kamano bende osingo gero skunde 5 mar jiwo weche somo e kind jopuonjre mawuok e gwenge ma Pokot, Kanyakla kod Elgeyo Marakwet. Obila Majuja ne oyudo rombe 9 mar kido madopa e boma Majuja. Wachore ni rombe gono kwale puoth jatend piny machon Uhuru Kenyatta mano mantiere Northlands. Kane oyango wachno jalup komanda Majuja Philes Mudhoni owacho ni rombe gono oyudi ka ojwang' kamoro modinore e boma Majuja ka gineno maol kendo odenyo. Meneja mar puodho ma Northlands ne ofwenyo rombe go kendo kaogi tok ndiko dhoge e tesend obila ma Mugudha. Jal mane oyud rombe go e ode nolal kendo koro obila pod manye nyaka sani. Niliambiwa kuna mbuzi ya, unaona wakati kulikuwa na mbuzi zimepotea kule bypass, hizi hazikuwa kwa, walikuwa na zile mbuzi ya jamaa huyu mwenye neighbor ananiambia hata mbuzi za Uhuru zimekuliwa hata hapa kwetu, na kabisa sinaona hii vichwa hii babu bure ni ya huko. Sasa unajua ilikuja ikadampo ikawekwa na watu wakafanya nini, wakaenda hizo siwezi thibitisha mpaka investigation ifanywe,
na wenyewe wanje wakagua waseme kama ni sawa. So hiyo yote ni mambo ya wizi na itakuwa treated kama any other case, iwe investigated pamoja na hii kesi nyingine. Halafu whoever be found capable apelekwa kotini. Ni hizi naona hapa tu, sijaona zingine, labda ni hizi ziko hapa, na kama vile nimekuambia uchunguzi itafanywa na tukijua mwenye kuiba atapelekwa kotini. Jatend jolweny manyien General Francis Ogola ochamo muma madonja pis ayanga kawuono. Jatend piny Kenya William Ruto noidho Ogola engas mano matend lweny nyoro bang' kane duol mochung' ne chenro mag jolweny chwalo nyinge ne lemono. Ogola nochamo muma e kar jot mar jatend piny ma Nairobi okinyi ma kawuono kaachiel kod jalupne Lieutenant General John Mwangi. E nyasino jatend piny William Ruto opoyo tij jatend lweny madhi rutaya Robert Kibochi kokwayo jotelo manyien mondo oket maino e bero bad migawo mar lweny ma pacho ka. And dignity of the people of Kenya. That I will diligently serve the people and the Republic of Kenya. My very best wishes. And as you take up your other responsibilities in retirement, in considering your appointment, I assessed your background, where you've come from, what you have done, your journey in the military, and I am satisfied that you merit the office. You have my confidence. You have the confidence of the government of Kenya to discharge your responsibilities in your new office. It is my expectation that the professional standard of the Kenyan military will be observed under your leadership. Kenya has a tradition of a military that is professional, that is outstanding, that has integrity, and that serves not just the people of Kenya, but our region and the globe. Oke boma ma Nairobi kasani wadhi nyaka Siaya kuma olalo kin governor ma Siaya James Orengo kod jalupne William Oduol medo mana yarore bang' Oduol singo mar dhi nyime kod soko wang' sirkal mar county ma Siaya ewi tiyo marach gi omenda jopiny. Oduol bende chano dhi donjo ne jorit mag Orengo e mano ma owacho ni ne girocho ratiro mage e kinde mane gitame donje romo mar jotend migepe mano chieng' tich ang'wen e jumani. Chris Owino leronwa. Amen mar siasa kind governor ma Siaya James Agri Bob Orengo kod jalupne William Oduol medo tedore bang' William Oduol singo marakore aching' kod tend Orengo. Pok wawuoyo bende kod governor dwe achiel nyaka na chak nyiso jopiny kaka pesgi kwalo. An ng'en sani koro an adui megeji. Ung'en Cheska na nomaya. Ung'en security mara nomaya. Sani benda wacho nuni kata mana mtu kama ringo kodocha mafuta ani ema ketu. Lakini ing'eyo ni onge ber mabiro ka ok lito betie. Omiyo an ayien mondo achul mafuta kata mana higni 5 mabiro gi to mondo anyis japiny haki mare. William Oduol mosebedo ka ok modhre pi kod jatende kuom thuolo mar dweche buora wacho ni oikore mar siemo wenge jodito e sirkal mar county no mar neno ni gichopo singo mane gimiyo jodak ma Siaya e kinde campaigns. An kano chako campaign gorengo ne wacho ne wadwa ne Siaya ni nyalore. To kendo podi an gi geno ni nyalore podi nyalore. Emo mi winjo ka goko mondo nyalore kik bed kwalore. Nikech kopo nwa leng to nyalore dhi bedo kwalore. Magi timore bang' Oduol lieko ne otame mar yuoro e romo mar jotend migepe mar county ma Siaya kata odokore ne ogwele e romo makamano gino ma owacho ni en kaluwore kod chung' mare motegno ne telo makare. Awuok i ofisa kadhiyo kata mana ka anistairs office mar governor to security kod yowoi magoke gi dongo dongo odino na kendo loro na e stairs kata kapok achopo i boardroom ma governor kama ne bura ma cabinet dhi mbele. Apenjo gi gimomiyo gi loro na to giwacho ni governor wacho nigi ni an okik adhi e bura mar cabinet. Abende to nikech okahero ang'enge kendo okahero dhaw awuok kanyo badoki ofisa.
Oduol bende seyo jorit mag Orengo mane orakore kode kinde mane otemo donjo e romo ma jotend migepe chieng' tich ang'wen e jumani, romo mane otimore e apisi mar jagoro maduong' mar kaunti no Joseph Ogutu. To tamanyo gi tamanyoro no emogik onge kendo chieng' moro amora mibiro tama idhi e cabinet. Nyo kadwa kelo lweny, nyo giduoga giwacho seche moko ni wadwa kelo fujo. To anyisogi maber ni kata mana gavana ma marwa abro mana weyo dhi e bura mar cabinet kopo no luongo burano i dalane. To headquarters ma Siaya, ok headquarters mar josiaya moger gi pes jopiny. Kaluwore kod Oduol, midhiero mage ne ochakore bang' pedho ripot mane yango ka sirikal mar kaunti ma Siaya e bwo telo mar James Orengo osebedo katiyo marach kod omenda mag jopiny e nyim county assembly mar kaunti no. An wach ma mibadhi, an Oduol Denge. Abro mana ling konega. Makopo ng'ato paro gana abro ling ni pes jopiny ni chamo. Nyocha uneno wamielo banjo Siaya ka kaendi ni wabago banjo ka. To tingni monego bed ni puro mine kod rowere to nochung' Siaya nikech onge mafuta. Siaya headquarters office wa no ng'ad stima no kwaj nyal chulo bill mar stima. To wandu wamielo thum. Wabago thum KMTC Siaya ichuny Siaya. Mano telo mane? Mano telo mane no yieronwa? Emomiyo an nyaka pod abro medo gogo. Ywaruok e kind Oduol kod Orengo osejuolo paro mopogore opogore e kinde ma gavana machon Cornel Rasanga bende osetemo jiwo duonde e wachno ma onge olemo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya Chris Owino kuom ripodno mabende wuok e kaunti ma Siaya mabende terowa e yweyo mokwongo ka gin dakika 15 mosekalo tok sa achiel mar otieno. Erokamano ahinya Rogers kawuok Awasi wacho ni Mackenzie otimo gima iwuoro ahinya. Dan kawuok Anyiro Siage wacho ni weche mag Ruto goeko okiwinj kadhi makare. Abdalla mar Katito wacho ni kwayo sirikal mondo lor kanise mabende sani obiro mang'eny. Isaac Sala mar Kabondo Misambi wacho ni intiere iye ka iyudo weche manyien ka intiere gi Lucy Leila. Awinjo weche manyien abende makare. Francis Odak Intellectual Ward Amos Daktari kantiere game Kaudha West. Erokamano ahinya kuom ote mari. Ka Morris Juma Ogada Janyahera erokamano ahinya ibende kuom ote mabende ioronwa kendie. Wadhi mana yweyo machok mana kaka wacho kamanero kik idhi mabor nikech pod waduogo gi mathoth modhuro moting'o kanyero weche mag dongruok kaluo. Sinema malich mapok nuneno ga jokanyanam. Ka ema poda gana. Then grab this chance and get the opportunity. Ma kik bai kata matin. Kanyo to kende mora kabisa. Ywaruok e kind joot. Never. Don't drag one more into this. Osiep. Kod wuondruok. After all I have done for you. And this is how you pay me back. Manyo hera. You are mine. Yudo hera. I miss you. I miss you too. Kod lalo hera. Enough of your crap. Please. Chung kachiel kinde matek. Dorothy, if you don't support your daughter, you're going to lose her for good. Ma en kidieny mokwongo mar Amolo. Be Amolo biro yudo giko mamor. Ng'e to mana e Amolo. Mana e Winam Cinema. Sasa ya mawagamo muya, wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego beni lorore, foramen ovale onego beni lorore. Pinj laktar, kelo ng'eyo matut, gero ganda gi puonj, mok inyal yudo kumora mora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo, moluore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, sa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Kenyans are winning big on shopbaki.com.
Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Bed kod chenro mong'ith mar ohala makelo kanyakla rieko mar kwano muom midwa tiyogo, diekni mag yudo chiro kod kaka idwa tayo ohala. Ma biro miyo iketo pachi kamoro achiel moriere kendo bomiyo ikawo kenge makare ewi ohandi. As a woman in business, let KCB fire up your female-led and made enterprise, KCB Flame. To find out more, call 0711-087-000 and visit us at any KCB branch countrywide. Machiegni kendo kawadhi nyime eni jodak mapuro kendo loko ohala e alwora ma Chemelil e sub-county ma Muhoroni, Kisumu County ogoduon gi piny ewi midhiero magisebedo kakikale ahinya to kotendo kod apeni maricho kaachiel kod rochruok e tije mag kambi rego sukari makoro giwacho ni kelo dok chien e weche mag pur kod ohala. Millicent Adhiambo nitiere kod ler mathoth ewi wachni. Ndaro chung jondaro gi kan tiere kaka gitiyo neno ka ji nyalo ringo kon gi koni ka giomo gik moko kusho to jondara gi bende yudo kwanyo gik moko kuomgi. Wan war depend kuom Chemelil factory kechulo jotich to wawinjo maber nikech wanyalo uso. Gisani an kaka desina amo rech Kindu Bei kabiro uso Chemelil okanyal uso rech katingo rech ma 10,000 ada uso juma achiel mar rech wichre ma puki to an gi nyithindo madhi sikul tachulo rent to an chiliel kaka nyalo konyora onge. Mago moko kuom ywak ewi midhiero ma osebedo ka othungo johala kod jopur ma Chemelil. Gino makoro giyango ni en achiel kuom okang' ma oseduoko piny kata mana rita makare e alworano. Security ma Chemelil kaka johala luor kata wuotho sa 12 kanyal nikech pesa onge Chemelil. Joma tiyo kambi ok chul, vijende manyego banda mabeto niang' ok chul. Mari miuso matinde chiro ne moneni nini go. Ni county government pia haitusaidii upande wa insecurity kwa sababu kuna lights kama hii light kubwa watu wa county government ndio wana deal nao, lakini ambazo zingine mezima tunapiga ripoti wamenyamaza tu. Sasa wakati hiyo kukakuwa na maneno ya kuvunja maduka hapa na hiyo kitu imezidi. Wamevunja manyumba hapa juzi wamevunja manyumba karibu 6 hapa, na hiyo ni kitu inaendelea, na hii inakuja kwa sababu hakuna pesa kwa factory. Giko ni ler mar alwora e chiro no bende ok ni kare kendo kata mano siptende madegi yude thieth e yo malong'o onge. Ne wan go hospital Chemelil factory ka no podho. Chemelil chiro kwadhi yathonge, kwadhi Muhoroni yathonge, kwadhi Nyang'oma yathonge. Wan kaka joma ni piny ok wanyal bet private. Koro watho mang'eny e udi nikech thieth gi koso pesa. Ukiangalia hapa kuna wanamwaga takataka tukaenda barabara hapa. Ukienda pale utapata wamemwaga takataka pale. Hawana dump site. Angalia drainages bile ziko hapa. Ukiingia hapa ndani huwezi amini. Midhiero machielo maduong' magikaloe mabende medo duoko gi chien en wachandiwo makoro madhore e alworano e atamalo modhuro. Chang'aa inaingia hapa zaidi ya lita 20 lita 200 kwa siku, na hiyo chang'aa inaingia na inaisha yote. Mtu amekufa hapo nao wanaendelea tukunywa. Mon matino be kata joma kendi kata nyuol onge round about. Kura mibiro go kendo onge ng'ama biro go kura nikech ok wanyuol chuol al mabatini mer. Wach magin go ne sirkal chalo kamae. Wan wachalo jomok gombulu, wachalo joma onge kanti mar Kisumu. Ka kanti no biro ne wamor ni wabiro dhi maber. Koro ka niang' odhi marach moloyo gik moko duto. Chiro mantiere e bwo factory odok chien nekech onge kaka ji nyalo yudo pesa ma ji dhigo mbele. Wakwayo ni kandara inyalo losnwa ndara to wayie ni Chemelil nyalo chako wuoth kendo gik ma onge wanyalo yudo kendo nyithindo nyalo dhi skul nikech ohala koro dhi mbele. Ne Ruto wacho gi tim ne mar UDA ni ko bet president Mama Mboga man piny kaka an desini obro konya. Pok aneno kony mar Mheshimiwa Ruto. Koro koyie to time gima nowacho. Tumejua maisha imekuwa ngumu Kenya mzima, lakini kuna zile zingine zenye wanaweza kusaidia. Tunaomba watupatie reinforcement kwa upande wa security. Jopur gi johala ma Chemelil
ni kod geno ni ponono apaya mawuok Mamboleo kochomo Miwani Chemelil nyaka Muoroni obiro rumo, weche pur kod ohala biro dhi malo. Bende ka piny owacho obiro chopo kwayogi duto ma osebedo kagore e lwanda ewi midhiero ma gisebedo ka gikalo e ndalo duto, to Chemelil biro bedo kod lokruok makelo dongruok. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Chemelil, Kisumu County. Erokamano ahinya Millicent kuom report machalo koda mano. Pod wadhi e wach machielo mar dongruok to mendi etirowa e kaunti ma Siaya. Nyakwa Ramogi Ajwang' bendi paro dukni madongo mane ochak ni Ukwala supermarket. Jodongo moko ma Ukwala wacho ni wainde mano chako ohala e gwenge ma Ukwala e kaunti ma Siaya notiso dukni ko ni Ukwala mano kaka rapar mar chakruok mar ohandgi. Kawuono wadok e gweng ma Ukwala mondo wane ni dongruok ma gweng'no chalo nade. Dano Londe miyo wasigana mamenyo fuok mabendo semono Ukwala dongore kaka ne paro e higni machien. Gweng' ma Ukwala e kaunti ma Siaya yudore kilomita 85 kowuok e kaunti ma Kisumu. Kata bedo ni nyal sani omako dongruok ma Ukwala, boma ni ne orieny e higni machien kaka senta mar ohala kod loch nanga. Jaduong' Jadon Otieno mane en japuonj kendo jahala e gweng' ma Siranga lero sigand Ukwala. Nyuola e higa piero ne 1926 kuru adongo e gweng' kairi to nonwa ka ena kaka mier kamagi Ukwala town to en kaka chiro mane nyalo dhi tinyiewe gik moko. Bang'e ka dis nene kelo report to ema koro wanwang'e wach to wanonwa ka wan location councillors mag chief ko abet kanyo dis gedo kanyo dis chako dak kanyo ma ud man kanyo mag sirkal go mago no ger mag dis wakwongo warwako DO e bar kanyo kapod en na bungu onge gimo ayo luwiye jagirkacha bendo kel kanyo watiyo kod e bar kanyo ero. Ukwala ne oywayo nyaka wainde mane oyaro ohandgi kendo yawo thuolo mag tich ne jodak. Nying mar Ukwala supermarket obiro nikech Ukwala waindi manodak Siranga ka. Gi paro gino kendo kidhi Kisumo ibiro nwang'o ka nitie waindi manowuok kae pod gintie, nyithindgi nitie, nyokwagi nitie. Kanyalo paro miyindi nen kanyo no chwonya. Moro nen kanyo na dogo. Moro nen kanyo ni Laku, Walab. Magnen wayin basinia maneno donjo kae. Koro gineno ni nyaka giger ud mabeyo maginyalo loko ohala ema gichako kod center no. Duka kani maneno ni ne en gana ud matindo tindo. To ka wayindo donjo neno kinyal bet piny. Ena lao to ena chumbu to ena ngono nyiore. Sukari gobo mana kilo. Achiel ipaka to kita biu kanyo in kichopo tichulo mno tongla achiel tikao sukari dhi. Dongruok ma Ukwala no jiwo pur pamba mane ilose masinde mandere kod niang' manzoia. Wach ne biro kane ni Siaya gune ndere jener ni giluo jineri idwaro pamba to gin gigero gino. Koro wach no chako landre. Sirkal ochako lande. Kaka ginga Jaramogi jo chako lande mondo wapur pamba. Koro pamba chako donjo. To ka dwe moko higa mokwongo pesa no okaka gwada. Kata kamano dongruok ma Ukwala ne ochako duono kaluwore ni chenro mag gero log tich ma Siaya ne ogore lwanda kaluwore gi ywaruok e wi lope ma Ukwala. 1963 monwang'i uhuru ema koro igolo ga jogi kota jotich mane watiyo kuondego kaka wan joma nene bong kudo onge kota chief onge. Koro sirkal kelo joge kore mamiyo jog wayind odar kama lith ma joma noneno mind inyalo kata ywak. Dongruok ma Ukwala sani yulo ochalo pap mar kwath ne jamni matindo kod gwen. Kata ohala mar chiemo nyap ayula ywayo jouso nikech jonyiewo nok.
gimoduoke piny en golo district ka e bwo Francis Chergon kitero Siaya. Koro jionde oneno kara sirkal ok bi dwarowa. Yemomi neno kata Ugunja ne onge kata ot achiel. To koro niang' bochopo kanyiru. Joma richo odwa ng'eny i area wani. To kuma gi aye wakia. Kinyalo nego ji. Binwang' ji monindo piny abich duto. To nindo buchwe makonwang' jomonego gi. Kendo chiemo kendo chak duog nwang' tini ngachi ni ng'arach. Kota joma dwa tich be koro luor. Telo mosebedi kuom ndalo mokadho gi osedwoko ukwala piny nikech gigolo gik moko ukwala to gidhi gitero gigero kuonde mopogore opogore. Jodongo ywago dongruok ma oseweyo ukwala ka gigeno ni josiasa e bwo tend loch mag gwenge geno dipo ka ochiero chumi ma ukwala. Ka wanyalo nwang'o yo wariwore gi josiasa bugi bende gineno gima timore to konyruok wabiro yudo. Ka sirkal oyie to med tich ka. Mondo ok med tich ka to tije mag gine moduke gi bendo medre. Anda kwa jo ukwala te jowa ma ukwala ka mondo bed piny ogo wang'gi mamuol. Jotendwa ma ukwala jo hala manitie maloku kun maboyo boyo jomosomo man ukwala gi gibedi e piny gi rangen tang' matumre ukwala owek gol gik moko ukwala tete kitero kuonde machielo gik moko duogu ukwala mondo ukwala odhi nyime. Dine wabede no wan kata kod college moro ukwala ka mogero ukwala center. Dukoro wan mabor. Kata bedo ni giseyo telo machien, jodak ma ukwala wacho ni giikore mar riwo lwedo gi piny owacho mondo gine ni lek mar dongruok ma ukwala ochopo kare. Diana Olunde, Ramogi TV. Be ining'eyo lit mang'eny ma an godo e chunya sani. Ok inyal luonga ni owadu ae to bang'e ikwa kama nav. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Another super sato mawarro mekae ndiye cheno mino ngonipu mdagmor Ramogi TV. Tunasema kwamba hakuna kulala. Okay, nendwa. Unasikwa. Tupige sherehe kwa ploti kwani iko nini? Neno ni shemar morlilo kuma tire no kako. Kalma sana kwa unajua kando. Ukoma vitu nanirea. Ngani lin Ramogi nyarnya kachi. Ngani kolo instrumental. Etum dagmor. Gesu kangesu sangwen tieno. Mana Ramogi TV. Masinema malich mapok nuneno ga jokanyanam. Ka ema poda gana. Then grab this chance and get the opportunity. Ma kik bai kata matin. Kanyo to kende mora kabisa. Ywaruok e kind joot. Never. Don't drag one more into this. Osiep. Kod wuondruok. After all I have done for you, and this is how you pay me back. Manyo hera. You are mine. Yudo hera. I miss you. I missed you too. Kod lalo hera. Enough of your crap. Chung kachiel kinde matek. Dorothy, if you don't support your daughter, you're going to lose her for good. Ma en kidieny mokwongo mar Amolo. Be Amolo biro yudo giko mamor. Ng'e to mana e Amolo. Mana e Winam Cinema. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Is bad breath getting in your way?
Freshmed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try Freshmed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Machiegni kendo wadhi nyaka Molo kuma kaunti ma Nakuru kuma ringre jal moro noyudi kochako kethre ode mane alwora ma Kibunja. Wede mosenindo wacho ni osebedo kotuore kuom kinde. Jirende nofwenyo ringre John Thiong'o bang' kane gichich kod lal mare. Min ode ma wachore ni nigi tuo mar obwongo nobet kod ringre jaode e ot achielno. Obila ochako nonro mar yango tho mosenindo. Jodak ma Kibunja e kar chung' od bura ma Molo nochiyo kod buok bang' fwenyo ringre achiel kuomgi. Giwacho ni John Thiong'o osebedo nyamidekre kuom dweche. Mwenda zake amekuwa mgonjwa kwa kitu kama mwezi mmoja uliopita. Ndugu yake akaja akampeleka hospitali. Watimo mosnengi krok machalo kodamano. Wadonje pao tuke kuma joloch manyien noyud e tuke mag okapu, rugby kachiel kod hockey e odiechieng' mogik mag tuke skunde sekondar mabedo